machiegni. Kathieth mar Vineyard mantiere boma ma Thika, kaunti ma Kiambu goyo lipot mar jatuo moro michich ni nitiere koda kit guonyo mar mpox. Kaluwore koda lipot moor kod jatend od thiedhno, jatuono ma en nyako ma jahigni 21 tie kambi moro matero olemo mar avocado e pinje maoko mantiere gweng' ma Kenol. Wachore ni oseromo kod jonyiewo kod joriembo mag safar mabocho makeloga olemo e kambino koa Uganda, Tanzania, Bungoma, Sondu Miriu kod Nandi Hills. Komachielo, sirkand kaunti ma Kisii oyango ni nitiere miyo moro ma jahigni 50 michich ni nyalo bedo koda guonyo mar mpox. Miyono nochope od thieth mar Dolab Clinic mantiere sub-county ma Bobasi mano tarik 15 dweni. Kod ranyisi mag tuo mar mpox, miyoni hinyo bedo kod safar mathoth e pinje kata e chiche ma aluora ma Nyanza. Miyoni no thiedhe modok pacho kapod inono chal mare machiegni.